Machiegni kendo kawadhi nyime e chenro mano mara mine wacho yudo kata bedo gi nyathi bedo mayot ne jomoko kama moko to temo machunygi ae. Kata kamano chiko keto thuolo mar bedo gi nyathi e yono madhongere dendo ni adoption. Chenro ni osekonyo thoth ji kata bed ni ler matut ewi kaka yudo nyathi ok ler ne jopiny kanyakla koda kwede e yudo nyathi e yo makama. E mine wacho tieno makawuono watwa kod Grace Wanunda mantiere gi riwruok mapuonjo jopiny e weche yudo nyathi e yor adoption miluongo ni Adoption is Beautiful. To kapok wadhi ire to wang'i moko kuom chike mabende iketo matayo yudo nyathi pacho kendie. E chikno mar piny Kenya en kanyo ni jalno mabende dwaro nyathino nyaka bed ni entiere e kind dweche 6 nyaka higni 18. Kabende jalno mabende dwaro mondo oyud nyathi idwaro mondo obed e kind higni 25 nyaka 65. Kanyakla bende e chike mago mapacho kendie ng'ama dichuo kende ok nyal mi nyathi manyako mondo oadopt. Ng'ama miyo kende ok nyal mi nyathi madichuo mondo oadopt. Kabende japiny mawuok e pinje ma oko ka entiere kende bende ok nyal mi nyathi. Mago moko kuom chike mabende wantiere gono mabende Grace Wanunda dhi leronwa matut ang'o momiyo oket chike machalo koda mendie. Oimore Grace kendo machiegni. Iwinjo maber jai? Awinji maler kabisa. Awinjo kanyo kaka chike nitiere moridore mag yudo nyithindo kata adoption. Ang'o miyo oket chike machalo koda magi? Chike oket nikech ngima mar nyathi. Sirikal nyaka wang'eyo ni nyathino dhi dak e ngima machal nadi to ng'ama kawo nyathini nyalo rite maber. Sana nyithindo ma imiyo jok mamoko mondo riti osekalo e shida mang'eny. Koro ok dwani mondo kama gi ae e children's home kendo gitero gie e family ma gidhi dake ibaro ni mondo gidagie e yo makare. Emomiyo jotend piny oketo chike motegno ma nyaka lu nikech en gima ng'iyo ngima mar nyathi kaka nyathi dhi dak. To Grace, nitiere wach ma iwacho ga kinde ka kinde ma aparo no ken gima adier ka jopiny okia ler mar adoption ahinya giluongo ni nyiewo nyathi. Ma en kare? Adoption en nyiewo nyathi? Adoption ok en nyiewo nyathi. Adoption en konyo nyathi nikech nyathi ma onge gi janyuolne ama nyathi ma janyuolne ok nyal rite e seche ma entie no. Nitie jok moko monyuolo nyithindo sana nyithindo moko nitie minyuolo nyithindo monyuol gi wade to chik ok oyie ni mondo jok monyuolo gi go oritgi sana ni nego gi gachon. Koro nyathi ma kamano kar mondo nege ineno ni mondo miye ng'at moro manyalo pidhe mondo dage e yor makare. To kendo nitie nyithindo moko bende makie. Nyithindo makie ka bende inyalo mi wadegi mondo opidhgi e yo makare. To kendo nitie nyithindo bende ma jonyuolgi owito. Nyithindo ka bende kar mondo owegi mondo githagre, ikawogi imiyogi ng'at manyalo ritogi e yo makare. En haki mar nyathi mondo dagi e yo makare nikech onge nyathi moyiero mondo bedie shida ma entie no. Koro adoption ok en nyiewo nyathi. Adoption en pidho nyathi mondo nyathi obed gi ngima maber kaka dobet gi ngima ka janyuol ne opidhe. Ok nyiewe to bende onge chiro minyiewe nyathi bende ok ichul pesa ni koro ichulo pesa ni inyiewo go nyathi. Pesa michulo cha en pesa mar iwacho ni chulo msara mar jok matiyo Adoption Society. To kendo en pesa ma ichulo godo process mar adoption. Ok ni nyiewo nyathi kabisa, o nyathi ok nyiew. Erokamano ahinya nikech ibo yudo ka nitie jomoko mawacho kata ka gineno ka ng'ato obiro gi nyathi ma odapt to gibo wacho ni ng'ane ka ng'ane onyiewo nyathi. Ka kamano to bende waneno ka nitiere buche mopogore mimako godo jogo ma wacho ni dhi osiptende ido ni ng'ane no nyiewo nyathi siling 80,000 kata ng'at makama machielo dhi achiel kachiel ir min nyathi to nyisi ni miya nyathini no ami kata siling 100,000. Mano e yo makare mar yudo nyithindo?
Ok en yo makare jael, kendo yo mar kao pesa timiyo min nyathi, kata idhi kao nyathi osiptal, aneno ka ji chulo pesa mang'eny. Adoption ok en gima dwaro pesa mang'eny. Adoption en gima dwaro ng'ama chunyi oyango, nonyalo pidho nyathi kaka nyathine. Seche ma chunyi oseyango ni nyalo pidho nyathi kaka nyathini, to inyalo dhi e adoption society tichako process mar adoption timiyi nyathi e yo makare, kendo yudo barupe duto tetete, kendo nyaka baruo mar nyuol mar nyathino. Kitieko chandro no, kitieko chike tetete ma sirikal oketo, timiyi baruo mar nyathi mar nyuol nyathi e nyingi kaka birth certificate. An gi nyithindo 2 to an gi baruo manyiso ni mago nyithinda, ma kendo onge kama gimopogore e barupe go chal gi barupe mag nyathi manyuolo. Koro adoption ok en nyiewo nyathi, onge tiende mondo ng'ato chul pesa hospital ama imimin nyathi pesa ni nyiewo nyathi. Mano en gima rach, kendo en gima kelo wich kuot. En kia gima sefwenyo ni Kenya ka weche mag adoption, chike mag adoption ji ok ong'eyo maber, kendo nitie akwede, kendo nitiere nyiera, kendo nitiere jok moko mawuoye weche moko maonge tiendgi, ema paro ni mono ji mang'eny kawo nyithindogo mondo gipidhgi. To dwarore ni wamed jiwo ji, dwarore ni wamed puonjo ji. E gimomiyo atimo tijno, apuonjo ji mondo ji ong'e ni nyalo kawo nyathi e yo makare, maonge ng'ama bandi, kendo onge ng'ama romo kodi to dwa mayi, nikech nyathi mosekale chik to bende oseng'i gimomiyo nyathino nyaka manyne janyuol machielo, moyud nyathino janyuolne manonyuole ok nyal rite. Koro wamanyone, sirikal manyone janyuol machielo. En nyathi mopuo mayore ler, makata kikawo to onge ng'ama bandi, to onge kama ng'ato nyalo terie ni nyathina ni maya ama nyathina nokwal. Onge, nikech ikawe kosepuodhe ni imanyone janyuol machielo. Winjona bende inyalo oronwa ote magi kata penjo ma bende intiere godo kaluwore koda wachni mano mar adoption kokale namba mar 23600. Grace, nitiere moro mochopo na kendi ma bende ng'ato penjo ni adhi yiero nyathi an owuon koso iyiero na nyathi madhi dakgo. Sami seketo barupe ni, mi seketo gik midwaro, sami dhi adoption agency to gimi office mar adoption, to gimi form tidhi jaso. Kise jaso form cha, tiketo nyaka barupe ni midwaro. Gik moko magikwayi nitie gik midwaro, midwa ng'eni tin ng'ama ni kare, idak kanye, itiyo kanye, itimo ohala mane, in gi nyalo minyalo pidhogo nyathino. To ka wacho ni nyalo, ok ni en ng'ama nigi mwandu, en ng'ata manyalo pidho nyathi. To kiseyangori miseng'iso gi gik magidwaro, magibiro odi mabende ging'iyo kaka idak e odi, idak ng'ama ni kare, kamidake bende ji ong'eyo, ilemo kanye, itiyo kanye, kata kin go ohala moro jowade ni gin ng'ano gini, jok mage mong'eyi, mage gik ming'iyo sama idwa miyi nyathi. Ka koro seng'igi ka to gibiro kwayi nyaka picha mari. To kin gi nyithindo be gidwaro ng'e picha nyathi, to picha ni ibiro ter modonjo kod nyithindi ama kod in ama kod jaodi. To kendo aneno kaka gini en chal na kagima hono moro ma Nyasaye matimo, nikech seche moko iyudo ni kata picha ni cha bende ok okaw, to ka chunyi oyaw ni dwa kawa nyathi kaka nyithinda an, ok kata ni picha cha ni nong'i to nomiya nikech chunya noyango ni an kayudo nyathi moromo koda takaw. To sama nogona sim ni nyathi nitie, bi kaw nyathi, tawuoka tadhi kaw nyathi. To koro kan nyathi cha nyathi odongo teno ka nyathi. Grace, waduogo iri mana bang' kinde matin mana gi paro makamano, nikech aneno ka jomoko bende medo oro kata chwalo pinyo magi kaluwore koda weche mag yudo nyathi. Ahinya aluwi Facebook to aseneno ka nitie jomoko ma bende penjore to kimiya nyathi machalo gi ng'ane kata ng'ane kaka numiyo ng'at machalo koda mendie e wachno ero mano mar yudo nyathi, nikech thothne ka wang'iyo jogo ma bende oseyuto gi yudo nyithindo ma bet chal kodgi kata chalo gi nyithindgi mobedo lerono matuta kaka mano timore. Penjo machielo ma bende donjo, iwacho ka nyero ni an jaseme kawuok Sindo, ichulo pesa adi e adoption fees? Pesa mimiyo jorit nyithindo go sama idhi kaw nyathi en pesa adi?
Ramogi ka bende ng'at machielo bende mana e wachno iro mar chudo bende penjo ni nyithindo ikaw nade, ichulo pesa to pesa ni en mar timo ang'o. Ana kawuok Siaya shoni mora gairo kamana hinya kuom ote mari ka bende ote machielo ma bende wuok kendie wacho ni to kaw kinde marom nade mondo ayuda nyathi, kaw kinde marom nade mondo ayuda nyathi e kindego ma bende aseoro kwayo mara. Ote machielo ma bende donjo kendie en mano ma bende penjo ni to process mar yudo nyathi chako gi kanye to chopo kanye. Mago moko kuom penjo ma bende wantiere godo dhiambo makawuono Grace mondo koro wayudane kata wanon matuta weche maga yudo nyithindo. Erokamano ahinya ka bende inyalo mana leronwa to bende process mar yudo nyathini kaw kinde maromo nade to chako gi kanye to borumo gi kanye. Ng'ado e chunyi ni idwaro nyathi tidhi adoption agency to gibro mi form tidhi jazo form cha. Kise jazo form to nitie gik moko magibro kwayi magidwaro nyaki ternegi to gino gidwaro ni nyaki dhi ka laktar ma laktar be pimi, ipimo rembi, ipimo nyaka HIV status mari. Tikise duoko requirements magidwaro ka to gibet piny, committee bet piny talafu giamua to ginyalo puodhi mondo mi nyathi to kagise puodhi to koro irito. Sani koro wach mara yudo nyathi ji mang'eny oseng'eyo koro gi okotimre piyo kaka no timre piyo chon chan nikech nyithindo gi bende nyaka ng'igi mayud nyathi ma oripo omanyne janyuol moro emimiyo ng'ato. Koro sama idwa chako wuoth mar adoption ni kik ibed gi wasi mar ni dware piyo nikech onge chiro minyiewe nyathi. Dwarore ni ibed ng'at mobolore ma nyalo rito, man gi chuny mar rito nikech nyaka ng'i nyithindo kama puodhgi ma chik kalgi ni inyalo migi janyuol moro machielo. Koro ok adwa wuoye e wach nitieko ndalo marom nadi. In ka chunyi opuodhore ni nyalo rito nyathi, luwa chik makare to nyathi ibro miyi ka sani ochopo. Erokamano ahinya. Joluo kod weche maga yudo nyathi kata weche maga adoption konde mamoko wachore ni nitiere joma time to time kiling ma gipondo kata ok dwa ni yangore oko ni nyathi makamendie gi timone adoption. Ang'o momiyo akwede iketo e weche mag adoption? Jaela paro ni chikewa mag joluo, chikewa otweyowa nikech ne sami kawo nyathi moa oko mok mari to ka in gi nyithindo moko kinde ka joluo nigi chik ni wuodi makayo biro gedo bat korachwich to matin biro gedo bat koracham. To koro sami kawo nyathi ma wuoyi moa oko mok mari ni to aparo ni koro gipenjore to biro gedo kanye ka sande mar gedo ochopo. Sami kawo nyathi ma nyako mok mari mokinyuolo to nyombo bwang'e ni nyako maduong'e ma ikwongo nyuom koro kibo nyuom nyako matin to nitie weche matindo tindo ni or maduong' ok ochamo gweno ama or matin. Koro sami kawo nyathi ma ok mari mikelo kani taparo ni koro chikewa ka tudowa onge kaka wanyalo kawo wayie nyithindo go nikech koro ok inyal kawo nyathini minyuolo makachi ni koro iketo second born nikech nikawo nyathi mokwongo, nyathi mar adoption. Aparo ni chike matindo tindo kamago ema mono joluo kawo nyithindo. To awacho kendo akwayo nyikwa Ramogi ni nyithindo gi gin nyithindo man gi hawi kendo gin nyithind Nyasaye kendo gin nyithindwa. Kata mane luo nitie nyithindo mang'eny mathagore, kik wawe chike mondo tuwewa, kik wakony nyithindo. Kendo nyithindo gi beyo kendo gin nyithindo mabiro gi gweth maber molony maber. Nyithindo gi dwaro kony. To kata mana e mieche wakunde mwadake nitie nyithind kiche maonge jonyuolgi. Nyithindo gi bende kik wawe mondo thagre nikech nyithindo gi gin nyithind Nyasaye. To kaka Nyasaye oherowa e kaka Nyasaye bedore mondo waher nyithindo gi. Kik watuere chike. Aneno kata e kom kama wantie e buche kuonde ma wantie mag jonyuol mokawo nyithindo iyudo ni kabila moko ng'eny wantie 380 kucha lakini iyudo ni joluo kata mana 20 pok wachopo. Ang'o momiyo joluo waketo chuny motegno ama waketo chuny matek na nyithindo gi? Wayauru chunywa
mondo wakaw nyithindo gi mondo wapidh nyithindo gi nikech ikia kama ngama kiny no bed jakori oking'eyo. Ero kamana ahinya mana ka watiek aneno ka penjo ng'eny kendo penjo dhuro kabisa ok wanyal tieko twakni gi odiechieng' ma kawuono mak mana e wachni mogik sami tieko lerne jopiny wachni ke ng'ato penjo ni to be nyathi watna bende anyalo kawo obed mara. Inyalo kawo nyathi watni to chik wacho niya nyathi ma wuon gi min gi nigi nyalo mar pidhe onge tiende mondo gole anyuola ne mondo dhi omiye ng'ato mondo dhi odag kode. Johocho wacho niya kigolo nyathi kuom janyuol ne to nyathi cha biro bedo affected. Koro idwaro nyathi ma janyuol ne nigi kony manyalo konye obed abeda gi janyuol ne. To nyathi ma janyuol ne ok nyal konyo kinyalo konyo janyuol ne mondo konye ka odak gi janyuol ne ber moloyo. To nyathi kich mathagore maonge kaka dak to watni ber mondo ikawe kendo ikawe yor chik. To se kawe yor chik cha koro biro bet kaka nyathini ma kata ka nitie pok moro midwa miye tinyalo miye kendo birth certificate ibiro miye manyien nyingi to kendo biro bet gi guoth mana kaka nyithindi ma kantie gimoro midwa miyo nyithindi te bende ipogone idwa dhi safar oko tidhi adhiya kode kaka nyathini kendo chik oyieni koro inyalo kawo watni. Ero kamana ahinya Grace Wanunda kantiere kaunti ma Mombasa kaleronwa matut e weche mag adoption kang'iyo kaeto penjo ng'eny kendo dhuro ken twak ma bende wanyalo mana tieko kae gi odiechieng' ma kawuono wabo manyi kendo kinde machielo mondo wamed twak matut e weche gi mag adoption. Ero kamana ahinya kuom bedo kodwa e mine wacho. Wakaw thuolo matin ka waduogo to wadhi nyime kod weche manyien.